Mano e county ma Uasin Gishu. Wadwa dhi nyaka kadho wath nam chumbi. Mano e county ma Mombasa. Mana kaka ineno nyaka Ramogi Tv. Mano jafwambo marwa manitiere e county ma Mombasa, George Aoko. George Aoko ichiu nade ka intiere county ma Mombasa kono to nyaka sani. Ikruok ne yiero mabende biro chakore ayango odiochieng' ma kiny. Sa 12 mar okinyi. Ikruok osechopo nade, George Aoko? Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kaendi, mana kaka iwacho no, gima dhi nyime en chenro mag neno ni kiny itimo yiero ema dhi nyime. Kama antiere ni antiere e Tallying Center, mano mantiere od bura ma Mvita, kuma hall mo antiere ni gima dhi nyime ni apisas motelo ne chenro mar yiero ni sani endi yaw boxes mantiere kaendi mana mar yango ni to bende kalatese mantiere go gin mago makae to gin mago ma kun mowinjore. Koro gima gitimo sani en gi yawgi to gi confirm ka en adier gin makaendi kato koa kaendi eka koro bichwalgi e polling centers. Kata kamano mana dakika machok mosekalo oyud ni nitiere chochni moro achiel moyangore kaendi. Oyud ka nitiere kalatase mago ma governor koyaw to oyud ni gin mago monego beni dhi Kilifi. To watemo loso gi jok mochung' ne chenro ni gikoni chochni ma kamago thoro ga timore. Koro gidwa ng'iyane to gidwa find out ni to makaeni ni kanye to maendi ere kaka kelo biro kaendi. To wageno ni gidhi loso weche ma kamago eko. Antiere kaendi gi achiel kuom jogo mochung' ne rango chenro mag yiero kaka dhi nyime kaendi mag iluongo ni observers. Adwa mani to lerwa ni to achiel kuom gigo magineno kata nyaka sani gineno ka chenro ni dhi nade. Suda machiegni ka chaka gi nyingi to nyisa ni kaka achiel kuom observers uneno ka chenro dhi nade kawuono. Erokamano jaduong' George, nyinga luongo Bonya Ezekiel, achung' ne office mar Register Political Parties Kenya mzima. Kina achung' ne yo ne Korka Coast koni endi. Koro kawuono wabiro ka mondo wang'e ikruok makende mar IEBC kalure gi kura makinyi goyo kinyni. To kaka ibende neno ka joikore maber, ballot papers osechopo ka. Koro sani wayawo every pellet mondo wa ensure ni ballot papers mantie kae emonego bende owinjore ni ka. Makamano wasenonga achiel mana nigi issue momatin to mano to mago gik ma wa expect kasa mantie yiero kama, mano just a logistical issue. Wabiro yawo godongo tete mondo wakikisha ni mabiro kago emonego bende nitie ka. Otherwise mana nitie gi tabu matin no en monego bende dhi county mar Kilifi to gikone ne wag ne be transported kucho. Emomiyo bende nyaka wagone IEBC erokamano. Kajine bende girir mar yawo kinyi gokinyi ema dine wabede gi tich matek. Kajika kinyi yawe gokinyi sama onego bende go kura. Kore ka wajone kala ballot paper mar obiro ka moko bende biro ka to ji chako go koko. But kaka ofwenya chon sama kama miyo gi thuolo makende mar kendo koro golo gigi kasani mondo tere kama onego bende giwete to monego bende biro ka bende kopo no dhi area machielo gin gi thuolo mar golo gi kuma gintie no kikelo gi ka. Mano cannot be a problem and ang'eyo dhi bedo sorted kata kapok odhi chamo lunch. Biparo ni en guarantee ni kech maendi wayudo ka onego beni dhi Kilifi. Biparo ni en guarantee ni onego beni ma Mombasa ne mantie Kilifi koso nyalo dhi kamoro amora e county machielo. Kamoro amora lakini gikone ni ang' no bed ka. Kapok oromo godhiambo nikech ballot papers te nyaka be distributed kawuono to various polling stations to kata king'eyo ka POs osebiro ka te to gi jokwa nombolo ji auchiel ka bende ne ka security bende ne ka koro gibiro bedo distributed from the Tallying Center ka koro PO ka PO ga ward ka ward miyo magi to gidhi godo sama mano timore bedo gi geno kaka observer ni IEBC biro bedo kose organize kaka ballot papers maka chopo ka mondo mi gibende gidhi in the polling station mana kaka mamako bende in the polling station. Ang'e achiel kaka observer kata joneno marango kaka chenro ni dhi keni so far iseluoro kun machal nade to weche magari ta ineno ka chal nade nyaka sani. Magari ni kare kabisa kaneno ka IEBC opangore maber bende nyewe wamie multi sectoral approach nitie security moromo ka polling station then team ma bende biro wuotha gin attach particular polling station but gibiro the around mondo mi jo wete gi support kapo ni nitie need kasa mondo nitie gima nyalo bedo threat to the voting process then gido ka security nitie ma maximum manyalo konyo wachno. So far so good. Come on. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mane chenro madhi nyime wantiere e Tallying Center mano ma od bura ma Mvita kuma sani iyawogie ka ng'iyo ka gibingin sawa eka koro bigolgi kaendi kitorogi e kuonde lutombolo mano mantiere e od bura ma Mvita kaendi. Chenro ni bende dhi nyime e kuonde mamoko kata ute bura mamoko auchiel mantiere e kaunti ma Mombasa kae. Wabed ka kendo beta kicha mar neno ni waluwo wachni wabiro nyiso janeno maro kaka weche dhi e kaunti ma Mombasa kae nyaka kiny kochopo chieng' yiero. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko. Med mana bedo wang'wa e county ma Mombasa kanyo kendo ibiro miyowa kata ibiro nyisowa gigo duto matimore e county ma Mombasa kotudore kod yiero maduong' ma higani ka bende jo Kenya ikore makoni kod kocha mar dhi e debe odiochieng' makiny. Erokamano ahinya George Aoko. Nyaka Ramogi Tv ang'isi ni wantiere e konde duto ma pacho kae ka wawuok kadho wath nam chumbi
wachako wang'ado aoche kaachiel kod gode kendo wachopo nyaka e kaunti ma Migori kama gie thuolo ni mana kaka ineno ma jafwambo marwa George Juma ka intiere kaunti ma Migori. George Juma, ichiwo nade ka intiere Migori kono to nyaka sani ikruok ne chenro mar yiero e kaunti ma Migori chalo nade? Be nitiere otesego mag luto ombulu osechak tere kuondego mag luto ombulu kosango matimore Migori kono? George Juma. Erokamano awinji makare chenrono mar ikruok ne ombulu bende godo chieng' makiny nyaka sani koro dhi nyime. King'iyo toka kanyo nitiere ikruok bende nyaka sani dhi nyime. Kaka mantie ni en kar kwano ombulu kata kar riwo ombulu mar Maranatha Hall ma bende ombulu duto midhigo e gwengego kata kar Tumbolo ma Suna West koro ibiro riwe. Koro kama nitie ni chenro madhi nyime e pogre moting'o mano mar neno ni to sandukego kalateso kaachiel moko idwa kaw kendo koro itere kuondego mag luto ombulu duto mayude ka chung' burani maromo 116 duto. Dakika machuok mokalo waneno ka osepang gi yore mopogre sanduku oseket kaluwore kod kuonde ma iluto ombulu. Bende gino ni dakika machuok kowuok sani apisas go mochung' weche go mag yiero e kuonde go mag luto ombulu kata presiding office kaachiel kod jolupgi dhi chaka ka otese kaachiel kod gige mabitiyo gi chenro mag go ombulu mar tiyo kaachiel kendo terogi e kuonde go bende koro oganda kine bed kod thuolo mar luto ombulu. Nwawuoyo kod apisa mochung' duolno mar IBC e kaunti ma Migori Ben Muset dakika machuok mokalo kama bende oyango ni ikruok koro dhi makare ka bende konde kaunti ma Migori mangima e kuondego ma iriwo ombulu kata tallying centers mangima apisas go mag duolo mar IBC osechopo kucho kama bende koro gidhi kawo gige mag ombulu moting'o tese kaachiel sanduku kod register magiteri kuondego monego bed ni goyo ombulu kata luto ombulu e konde duto e kaunti ma Migori. Kaunti ni ma Migori nyaka sani nitiere kod kuondego ma iluto ombulu maromo 117 kabilo ne ikruok oseket makare kendo apisas go mag IBC maromo 234 oikore mar dhi tayo chenro machal kod ma odiochieng' makiny. Weche mag arita kwe bende oseket makare ka bende kaunti ma Migori obila bende romo 2,234 bende koro oseketi e kuonde mopogre moting'o mago mag luto ombulu kaachiel kod kuondego ma ikwano ombulu kata tallying centers. Bende nyaka sani kaunti ma Migori wantie kod kuondegi mag riwo ombulu maromo 9 mangima ma oting'o mane gwego mag Rongo, gwego mag Awendo, Uriri, Suna East, Suna West, Nyatike, Kuria West kaachiel kod Kuria East. Ka bende igeno ni kogik midhiambo makawuono apisas go mag duolno mag IBC matayo chenro ni mar luto ombulu e kuondego mag luto ombulu duto dhi bedo ni osechopo kuonde ma onego bed ni oganda kodhi luto ombulu motelo ne odiochieng' makiny. Bende koro kije yawo kuondegi ayanga mondo chenrono mar go ombulu koro dhi nyime. Pod wantie kae kendo warito ni to dakika machuok chenro mane one koro gik migogo ombulu gi odhi e kuonde miluto ombulu dhi chakore machiegni. Wantie ka mondo wang'e to odhi nade to chenro machal koda bodhi rume sa mowinjore mondo ikruok machal koda mae bende dhi kare. Ka opogore gi mano bende apisani mar duolo mar IBC Ben Muset ne oyango ni apisas mag IBC kaachiel kod obila be nyaka sani gwego mag Nyatike oseigore madhi chulano ma Migingo kama gidhi tiyo kod yie bende tiyo kod engine. Mano bende nyaka sani koro migi kod obila bende koro dhi neno ni gichopo chulano kama bende oganda jo Kenya mar 49 dhi yudo chenro kata yudo thuolo mar go ombulu odiochieng' makiny. Erokamano ahinya George Juma mano kowuok e kaunti ma Migori. Med mana goyo tacha e kaunti ma Migori kanyo ine wang'wa kono kendo ina ema wanyalo wacho ni biro miyo wa weche duto kotudore kod yiero mar higa mar 2022. Weche duto matimore e kaunti ma Migori nyaka Ramogi Tv ibiro yudo kowuok kuom George Juma ka entiere e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya nyaka Ramogi Tv ka wawuok e kaunti ma Migori we wadhi aneni to imbo mar Kenya to ang'o matimore. Jodongo mabende kata jagoro mar jakom mar riwruok jodongo mabende wuok imbo mar Kenya mano Philip Masinde opuoyo mano josiasa duto kuom tayo campaign kaachiel kod siasa e kwe kata yorno mar kwe ahinya e pacho kae. Ka bende oloso kod jofwambo ka bende entiere e dalane mabende yudore e gweng'no ma Mwamano mano e kaunti ma Busia. We wawinjane kaka Masinde no wuoyo kotudore kod chenrono mar ikruok ne yiero. Ninafurahi japokuwa kulikuwa na kidogo mambo imeenda vizuri. Kile kitu ninataka kusema kampeni imeenda vizuri na tumemaliza. Saa hii kitu ambayo tunabaki ni kupiga kura. Na kwa niaba ya wazee wangu wote wa Western Kenya na Kenya mzima nataka kuapidi ya kwamba watu wajitokeze kwa wingi
wapige kura. Hata kama wasipotaka mtu ambaye amesimama, waende wapige against huyo mtu. Wakitaka yule ambaye anasimama awe mtu yao, waende wapige. Kwa maana wasipopiga na wanaacha yule mtu ambaye hawataki anaendelea, hawatusaidii. Kwa hivyo wote wajitokeze waende wapige kura. Na wale ambao wakiwa upande wa opposition wasaidiane, tujenge Kenya ambayo itakuwa acceptable kwa sisi wote wa Kenya. Toka wuok e gwengego mag Imbo mar Kenya wadok kadho wath nam chumbi mane kaunti ma Kilifi. Kama moko kuom rawere makedo ne ratiro oganda e kaunti ma Kilifi kwayo jodak makono onyakue ahinya to e kindegi mag yiero kod tok yiero. Grup rawerego mawuoka e duond buche siasa mopogore opogore oromo mar twaka e wi arita jodaka ma Kilifi tok malingling ni obila timo apedha ne rawere moko e kaunti no. Kagiloso kod jofwamb weche mano Juma Katana mabende owacho ni kata obedo ni giwuok e duond buche mopogore opogore to ber ka giketo kwe e kinde mag yiero ahinya to odiochieng' makiny e kinde mabende jo Kenya dhi e debe. Ka bende owacho ni ber dak kanyakla. Niombe vijana wa Kaloleni, hususan wale vijana wa wadi ya Mariakani, tumekuwa na kampeni za amani, wacheni tuende tukapige kura kwa amani. Mara nyingi vijana wamekuwa wakitumika kuleta vurugu, sio kupiga wafuasi wa kiongozi huyu. Hayo ni maneno ambayo hayatatusaidia. Hapa tuko na viongozi wa UDA, tuko na viongozi wamekuwa kwa PA, tuko na watu wa ODM, tuko na watu wa shirikisho, but hiyo ni vitu ambavyo hivyo ni vyama tu. Sisi sote bado ni wakaaji wa hapa Mariakani na Kaloleni. Hatutaki watu wetu washurutishwe ama watatizwe na hali jinsi ilivyo. Tunajua ya kwamba kiuchaguzi sahi wale askari ambao tulikuwa tunawajua sahi they are what we call election officers. They are no longer police officers kama jinsi Election Act inavyosema. Kwa hivyo tungependekeza kwamba askari hawa wanapoita watu wetu isiwe ni kisingizio, na wawe na kitu ama wawe na uhakika kwamba vile vitu ambavyo wanaitia wale watu wetu katika yale maeneo wao na uhakika navyo. Siku ya Jumanne tupige kura ya amani. Rauka asubuhi, piga kura, rudi kwa nyumba, usubiri matokeo. Mnake kuna wengine najua mtatumika, mtambua nendeni kwa mmoja labda kiongoza kuchukue, endeni mkamobilize pale, sawa, lakini angalia maisha yako. Utaenda kweli, lakini ukipatikana kama youth. Wakazi wa Kaloleni wajitokeze kwa wingi siku ya Jumanne wakachague viongozi wanaowataka. Kuna mambo kidogo kidogo ambayo yanaendelea ya kujaribu kutia uoga baadhi ya wafuasi wa viongozi fulani, lakini tunajua ya kwamba hiyo yote tukishirikiana na tukiweka amani tutafanya uchaguzi ambao utakuwa wa huru na haki. Nyakwara Ramogi Tv gisani manaka kineno jo Kenya duto lemo ne piny Kenya mar mondo mi jo Kenya onyakue e kinde mabende wadhi debe odiochieng' makiny. Kamora mora ma intiere bendi seneno ni iketo e yo makare kata imanyo upande mari mar mondo mi ikete machiegni kinyi mond chiew idhi iluto ombulu. Kalure ni kochakore sa 12 mar okinyi mano odiochieng' makiny ibiro yaw kuonde duto mag luto ombulu e pachoka mar chiwo thuolo makende ne jo Kenya moheo 22.1 odhio luto ombulu margi. Ka bende luto ombulu en ratiro mari kaka japinya mar yiero jotelo mabende biro kelo ni lokruok e yor dongruok. Mana kaka bende aseng'isi jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto mapachoka mar kelo ni wechegi mag yiero achiel kachiel kaka gitimore. Bende wagoyo tach mano Bomas of Kenya kacha mano kara kwano ombulu maduong' e pachoka. Ka bende wabiro kelo ni weche matimore kacha kochakore ayanga odiochieng' makiny nyaka chieng' no mabende biro landa duoko mag yiero mar higa mar 2022. Ka kamano Nyakwara Ramogi Tv agikanyo e mwachopo godo e giko mar chenro marwa mar mbaka oromo kinyi makawuono. Kata kamano chenro podi iye lach, podi wamedo luonu weche go mag yiero, weche mabende podi biro yudo kuku kachiel kod tiendgi e weche wa mamoko mag odiochieng' makawuono. Elo Sharon Ong'ao
Cleophas Oluoch kod jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare, mano moriwo nyaka producer marwa kaachiel kod director marwa, jogo picha duto kod jomak duol. Wagonwero kamano ahinya kuom kete mana e Ramogi TV. Imedo mana kete Ramogi TV, kata kamano gie thuolo ni yiena mar mondo mi atiek gi kae nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Juma Kani Migori, Ma Ramogi TV. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.